kanana biura diera ma kaka polise ondike piny e Kenya kae. Mago kama polise mondike Kenya kae. Ineno kaka ondiki kanyo ma kata wan joka nyanam. Ineno nembni mowewa. To ng'e kaka nembi wan chal. Koro mano kora penyo joka nyanam. Kenya kae mumula nyiso. Kenya karka Ochawa. Kenya karka oking'iwa maber. Kata ushuru wa mwachuolo gagin oging'i maber. Kama kaka polisi ondike Kenya ka. Un jolun namba di polisi mondiknu. To un population un ginadi. Ina picha maketo nu kanyo no. Mano kaka ondiki polisi kanyo. Koro citizen owe nembni moko. Nembi mokelo kanyo no. Mangisu kaka jo polisi ondiki, kaka fande ondiki, kaka gitiyo, kaka gichando ji, kaka ginego ji, kaka giwacho ji. To un joka nyanam usuru ang'o? Osuru muchulo gini ok nyak okonyo nikech ang'o? Nembni wa gi position mimiyowa tin ahinya ok donje wich. E yo miyo en wung'ane. Ong'oni Jokarabuon gi gin gi polise gi ginadi 18,000. Mag jo Sumeji Dabi gin 9,752. Mar jo Akamba gi gin 9,809. Mag joka nyanam gin 8,773. Mar joka jolang'o gi giketo gi jolang'o mar Kipsigis gin mar joka 604. Mag jolang'o miluongo jonandi gin 5,557. Koro ineno kaka nembni wako kaka chal. To wan population watu ng'e kaka chal. Ng'eny watu ng'e kaka wachal. Ko mano e kaka polise ondiki. Mano kaka obira ondiki. Obila gi ondiki kamano nikech koro ging'iyo kata ka ging'e nembni mag ji. Kata ging'e population mag ji. Nembni mag gimiyoga no tin ahinya ok nyaromo. Nembni mag gimiyoga tin ahinya ok nyaromo. Mangoro ng'iso ni joka Kamba gi giorowa. Gin gi nembni mang'eny. To wan wabiro tubo usuru. Wan population wan gadi. Wan almost wan ji adi? Milion adi? Milion 5 kaka giwachoga. To wan wang'e wan jomoko wan chopo kata milion 10. To gigo ni wan milion adi? Milion 5. Milion 5 wan gono. Alafu joka Kamba gi gin gi milion 2. Ko milion 5 gi milion 2 kata kano donjo wichgi. E bung'e ne ang'e maber. Kaka gikawoni milion 5 gi milion 4 bedonjo wiji adiera. Kata milion 5 gi milion 2 bedonjo wiji adiera. Kata milion 10 gi milion 5 bedonjo wiji adiera.